kosewuok skul mano somo ema pod obro riwore godo en mana ni koro uniform ibro loki. Inyalo paro kinde moko ka nosingnegi ni koro gidhi donjo e skunde mag sekondar. Yes, mar adieri mokwongo duoko amin sirikal erokamano maduong' sana kuom gima gitimono. Amin gikonyo ji kabisa, but nyithindo makamagi eki gima sani luoro moro nitiere nikech sikund chake dhi donje. Nitie nyithindo moko ma bende pod dhi neni kaka ng'at mana gineno ma jaklas 6 ma jaklas 5 chon mana gineno chande, to en bende oparo ni yawa to dhi bedo nade, timore ke nade. Gima ng'ato nyaka bed kong'e ni dongo en gima nitiere, kendo change en gima nitiere ma onge gima inyalo time. Nitie thuolo mibiro wuok e skundno and gima inyalo time onge. Dongo ok inyal duokori piny, nyaka idong mana kidhi mbele. Ochopo okang' ma nyaka koro dhi okang' machielo, kendo nyaka koro yien okang' osechopo ma nyaka koro dhi okang' machielo. Kendo nyaka koro iketa obwongoni mondo mi oyie ni isebedo ng'at mang'ongo ke ninde level machielo ma nyaka koro ititie matek e mopogore. Yes, gidhi bedo e skundno, yes, but odhi bedo e skundno to pach